Kare nyiso ni gima chwanyi kaendi mogik ni ODM onge gi thuolo mar miyo joma tindo nafas mondo mi ochung' ka gidwaro gima kamano to gin gi paro mar chuno jopiny gi joma gine onge emomiyo kata mana kan wachung' chien kocha 2014/15 an awuon kana address press conferences mang'eny Chester House ka gine gugu kanyo check gi nagoyo iluongo nang'o NEB National Elections Board mane mar Pareno to kada mana sani koko change gi anno kanye giwacho ni gibiro change tingene ko nyal mana bedo party mar orindi maduong' to every election cycle tijuen mana timo research moro tiwacho ni NEB ni rach wa change your processes wa strengthen structures mano gimo ok nyalre mano gimo ok nyalre ma iwuok ODM onge room for dongruok ne ng'at ma wuka kien ma kijana kan kama tijo maneno ni gimako ofungni moko ting'e ni sani ana jahigni 41 kati na ahinya mbuya notho higni 2 toka so emomiyo higa mokalo kana wuok e ODM gima nawacho maduong' en ni nagone jakom erokamano kata barua mana ndiko ne jakom jakom en babawa so modong' ong'eyo an bang'eyo modong' magimi wacho sani ni ODM ok tayo makare mano tasewacho mang'eny ok kata kawuono kende Tango makoro nyaka tim. Kata mana nyocha kana neno ka gine meeting moro mar iluongo ni Central Management Committee. Kae giwacho ni idhi lok jokanyo no mane committee no. Mane committee mochung' ne yiero mar ODM. Mane iluongo nang'o? NEB. Kama Catherine Mumantie kaka jatelo. Na oro tweet immediately kaneno that statement. Nadhi e gym. Tanena latno. Awuok oko. Maduoko gi immediately mawacho ni onge gimutimo ka wuono onge chakuru golo duoro ngwen gi jok mane kanyo ko mondo change system kanyo no mokuongo na wacho by names okay yeah sani koro wan gi Silas Jakakimba